Korom gajuang machiegni kende okang machielo maen okang mogik mabende pod wantiere kod twak e chenro mano mar mbaka oromo dakika oseringo 34 tok saa 4 mar okinyi. Wadongi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak makamato. Kwatieko twak makamanya korom gajuang okinyi makawuono wamenyo higni 10 mago mag sirikande mag loch gwenge chakre nochak tie pacho kaendi. Okinyi makawuono wang'iyo MCAs mabende nwayiere ward kacha kaka gisebedo ka gitiyo. Chris Owalla kapok nwakawo yo matin na penjo kanyo kata mna chiel kuom penjo mabende wendo e kaunti ma Kisumu hospital bungu no penjo. Nitiere kata mna MCAs moko chakre ne gidonji moko ang'eni meta mar adek mabende koro gitiyo kaka japiny oseyierogi. Onge paro moro amora magisechwalo kata mane county assembly kacha. Ang'o makutimre? MCAs gi kohero joma gitelongi. Ing'en sama ok ihero ng'ato to gik maneno gi nyaka wanen chien kacha ne nitie paro moro no joluo nokelo devolution, joluo gimnogore devolution, en adier. But joluo emak benefit from devolution molo ng'ata ng'ata. Nikech jotelo magiyiero owuok ni gin mag richo molo ng'ata ng'ata. Kiwuotho Kenya ka, kidhi kamoro West Pokot, kama before devolution, ne kinyalo yudo community mama madwa nyuol cesarean. Ne kinyalo yudo sama weni gisoga atwa mambele Isiolo ne onge gik machal kama gisoga atwa mambele. Kidhi kaka mega county gisoga atwa. Kidhi Kisii doctors joluo man go border gi Kisii thiedhre Kisii to giduto gin counties. Itemo penjo to kata gik manchi wacho Homa Bay oyo wan gu Sogot Kigoto Mill gino no chung to onge MCA manyalo dhi assembly bupenje ente Kigoto mano ketie pesa wani moso ketie mang'eng mbele ni ang'o miyo chung kich penje ilage ma miyo ngima dhano lokre kich ka ketie usuru ka ketie pesa ma dongruok to giro ratiro no rochre ma dongruok kich nitie gimoro waluongo kizungu no right to development. Right to development ngiso no development ken right nyaka bedno chike ma culturally the county nego promote chike ma miyo wa culture wadhi mategno, economically chike ma miyo wa nuang'o bedo malo, socially gik ma miyo tudruok bedo motegno. To gigi duto dwaro no county government rango oyo assembly rango nitie gimiluongo ni money bill. Money bill iwacho ni nyaka generate from the executive. Ken bill moro ma kokete chik to pesa mobro dwaro bedo malo kodwaro sana bill machal kamano wuok kuom executive. But bill moko dwaro assembly nyalo MCA nyalo wuga motion ondo keli floor mondo be discuss ayo lokre bill ay gikone olokre chik matayo county. To ido ni gigi duto MCAs wasani gin tenderpreneurs. MC wasani gimanyo tende office ma governor moko gimanyo office mar assembly no kich ido ka sama giloso budget cha to iloso budget with the intention no macha adhi mi Sharon macha adhi mi Ong'ana Chris macha adhi mi Otieno. Koro budget ni oklose no baleso ni walos mondo yath macha onge hostel cha obedie. Diben mano katimore momeni koro kora mana ka governor samoro kodhi okotiyo ne japiny yo makaro ok ginyal nono governor yo makaro. Ok ginyal nono governor kich gin part of the problem. Gin magi create problem go. Kata kondik ng'ato ma onge capacity manyalo tiyo maber to ok ginyal penjo nikech semo ng'ano en watgi. So ng'ano gin magi kelo through back door. Gichuno go governor ai kata kirango yocho no CCs ma iluongo ni CCs ma Migepe counties. Gisiko ano kokitimo kama to abro impeach. Kokimi attenda ni department ni abro impeach. Kodo gimi jogi luoro jotije mege serikal luoro makata kitiyo to MCA kanyo tiboka MCA cha bro go recorda. Abro dhi dala. Okunyal tiyo okunyal tego devolution. Ka MCAs pokodok bong'en tijgi enang'o bogidok tijgi na kono gilos chike mokwongo chike gi nyaka gibeni kuom jopiny dwaro ma japiny gima nyalo loko ngima ng'ato. Mar ariyo giyud no gitimo
oversight. Ging'en budget. Ging'en Saron en gima lich ahinya. Ne kirango Auditor General report. Higni mosokalo 10. Ing'en ni wasokalo higni 10 ma igi audit report. Tiyudo no assembly wa imiyo adverse opinion go Auditor General. Ka ng'ama motim oversight. Osoyudne ne gima kosa turi. Ene mabadhi luwe. Koro ere ke ng'ama ono molo riti kare. Koro me mamiyo devolution bedo ngwinkni mamiyo kamone gwadhi. Ya kram na paro samo kram na japiny bendo kia ting ma bende entiere go de kinde ma bendo waseyiero jotelo gi kuom ranyisi MCA. Ninjo kram na ka MCA ma Imbo East mano Otiato. Otiato bende da ywak matamre gi nono. Di bende jopiny bendo kia roles chakra governor, MCA, MP otimango. Ingin okoni gwa bedo ingin kata CDF motiato wacho no. Chik onge. En gimo time gi wich teko to matter no pod ni Supreme Court. Koro ka gitemo ga ingin sama MCs dwaro bedo ward fund. Odwa bedo ward fund ma en emo control. To do nyaka sane gi ywak mar mondo mi ward funds makamano kete chik. Gibaro kada kapok kete chik sani. Take you basari I ward ka MCA okomako lweti. Koro MCAs golo joma dhier gichiwo campaigners gi ema yudo basari. Koro gima gitemo wacho tender ok inyal timo contract award kokimi MCA kickback. Either kokimi kickback to kambino mare. Nitie gimoro ma mondo kapo no wadwa tego devolution. Mokwongo jakawa promoting miluongo no access to information. Nyakwa mi jopiny yore ma yudo wach ma kaka government timo projects ne. Nyakwa rang to public the public moganda wani bende duonde gin kanye I projects milose what gi miluongo PMC project management committees nyaka ketie chik mar miyo tudruok ma jopiny kech ka iloso project or bende ng'eyo no contractor en ng'a to contractor ni pesa dimi dhi chule to contractor ni ibiro tiyo kuom ndalo marom nade tiketo board no indara kendara ikete indara ka ma ng'ata makalo runge ndara niloso gu county contractor en ng'ane makidhi internet be google nying ido nying ng'ane to director gin ng'a mano ng'en kopok oket to pok amadhi onge mar ariyo nyakwa ng'en mibadhi bro rocho devolution bro rocho dongruok mar gwenge ko nyakwa gore gi mibadhi. Ingeno Owalla bende MCAs nyalo paro romo margi mabende na gintiere gode county ma Nairobi. Aparo ni en dwe mar abich mar higani. MCAs nantiere gi dwaro mopogore madirom apar mabende na gidwaro mar mondo mi piny owacho chwal mar mondo mi giti yore gi e yo makara. Achiel kuom gi nen medruok mag osara manyaka sani SRC nosemedo gi siling 10,000 kawuok 144 nyaka 154. Dwaro moro mana gidwaro en mar mondo mi los chik makare. Ni kwana tamalo 20 mar budget milose county gin bende omigi nikech ni njokaram na kachil kuom MCAs mano wenga loso godo bende ywak ni pok mano mar omenda ingeni sani giwinjore mana gi governor ne governor miadi koro gidwaro ne okete chik ni 20% mano mar budget mar county gin bende migi mar mondo mi gichwal godo dongruoge mopogore mano nyalo konyo sama migi to koro sama gidwano migi kara magi role ma oversight ni oteri japiny direct but even now ntie oversight japiny duol ma oversight directly but key implement Sharon ede kibo timo oversight inimi di timo tijino ma wuoyo kod ni MCAs timo tijego ntie pesa ma di wards onge unit of development mopogre ward no eka dongruok to MCAs ema kalo budget to MCAs go ema contractors koro pogro kan kanye enan koro grano kete mpogre but ko poge bo kete ne MCA kore ni en ward fund do bedo ka MP odwa ndiko ji be wadhi yudo single ma devolution nikech gima timre kare sani Sharon ntie mbaka devolution is under threat ini kuonde mang'eny mopogre mokwongo en apa ni